Ni nyoro nyikwa Ramogi lakini wayudo milome moro moa kaendi jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kod jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu mawacho ni sikunde koro nego yaw kaka pile. Nyoro ne giwacho ni nitiere wach moro mane dhi mbele mane joma undu ne nyalo kelo rucho mar rito arita kwe kuonde sikunde moko. Taneno ka koro sani giyoro milome modonjo mana irwa ka sani abro somo nigo nikech aneno ondike gi dho ngere ka, lakini wang'i ka nyalo loko nigo nyikwa Ramogi nikech magi modonjo mana irwa ka sani. Kagiwacho ni tarik 8 serikal ncho kao paro mar loro sikunde ma Mombasa gi Nairobi gi Kisumu mago primary gi secondary nikech ncha giyudo milome ni nitiere joma undu moko mapango yuare gi polis but sikunde go, lakini koro sani giyudo ka wachno ok otimore kamano, kendo koro giwacho ni giseketo arita kwe moromo. Omiyo koro sani gigo milome ne jonyuol gi jo skul te duto mani Mombasa gi Nairobi gi Kisumu mane nchono giwacho ni mondo lor nyoro mondo yawre kiny mondo chenro mag somo odhi mbele kaka pile. Mano milome modonjo irwa kaendi koa ir jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kod jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu.